Ilongoni Dr. Zippy Okoth, ma ilongoni Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Stay tuned. En okinyi ma jaber ne kora magajwang kamora mora mentira ka thuolo makende marwa ke chenro no mabende wan godo kawuono gokinyi en chenro mar dundo nage mabende wakolona kacha pile ka pile chakre chieng' wuok tich nyaka tich abich to kora magajwang wakelo ne kacha chenro mar dundo nage kama bende wakelo kacha jotelo mopogore opogore kaachiel kod jogo mabende nigi lony mopogore opogore kora magajwang mondo mi wago kodgi mbaka mondo ing'e ni to piny chalo nade, to piny Kenya teri nade kora magajwang wana kaka oganda luo bende wago kang' e yor telo, e yor gima bende watimo kora magajwang mami wakaw thuolo makende mondo mi warwaki kendo chieng' tich ariyo kawuono ma en tarik 9 dwe mar 9 higa gana 2025 kora magajwang kama tayo chenro en Steve James nyakwa Nyaronyi 1 ponono ni nyalo nwa kacha ote magi mondo mimbi bede chile twak maroni inyalo nwa ote mari Facebook page maroma Chuny Onagi TV, YouTube page Chuny Onagi TV kachel koda TikTok mar Chuny Onagi TV. Mato Chuny Onagi TV Adundo Jaluo kothol makene marwa kendo koso kacha saa 3 gi dakika odong daka auchiel oromo kacha saa 4 kora magajwang kothol makene mondo miarwaki mondo mwachaka chaka kamano to Migosi Owino ichiwo nade? Achiwo maber. Yes. Wamor kabisa kichopo e studio mar Chuny Onagi kawuono. Abina mor. Amor kabisa. Amor kabisa molo. Adaka udhona kena mondo mi imosna janeno ni to Migosi Morris ochiwo nade? Morris ochiwo maber, amoso jowinjo kod joneno ni okweuru, opakuru Yesu jo Chuny Onagi. Adundo joluo. Yes. Kama Adundo Jaluo gwechogo. Correct. Ya kapok wachako ada mondo mi inyisna neno mara ni to Morris Owino jakanye. Morris Odhiambo Owino en ja Kisumu Karateng. Yes. Kisumu Karateng ni e sub county moro miluongo ni Kisumu West. Ward miluongo ni Kisumu North West. Karateng opogore uluru Karateng East and Karateng West. Morris Odhiambo Owino ni Karateng West. Karateng West. Yes. Ka gweng' moro matin miluongo ni Kajumbo. Yes. Kajumbo. Yes, Kajumbo.
Kajumbo ni to ano ka weche mag pi theke to ina mitele. Weche pi ok chenda ahinya Eh. nikech king'iyo Kajumbo kanyo pok wanwang'o tuoche ma galagala kaka nyaldiema, pok wanwang'o tuoche ma galagala kaka bilharzia, pok wanwang'o tuoche ma galagala kaka typhoid. Akia ni typhoid cha gi dholuo iluongo nang'o cha? Typhoid en tuo Yani tuoche mag diewo gi ng'ok ok ane ka nitie kacha. Yes. Ma jo Kajimbo gin jok modak achana. Jo Karateng, jo Kajumbo, jo Kisumu County, jo Kisumu West gin joma odok achana korka weche mag pi. Erokamano koro Magajwang' ma bende wan kanye kaachiel kod Morris Owino mano director mochung'ne kacha weche mag keyo pi kaachiel kod alwora, kata Kiero en director ma Water and Sanitation Services ma bende yudore e Kisumu County. Wanyisi ni kwachak kacha to wan kacha bende gi joluo nogo ngero mopogore opogore ngechegi ne gin ma bende gik ma bende gin achiel kuom puonj ma bende kwerewa kata mana kaka kimila iwacho ni luo kitwa gi timbewa ni puonjo ji kaluwore bende gi ngeche. Omiyo kawuono ngero ma wan godo ka wacho ni jachan nyombo gi wang'e. Joluo nogo ngero ni jachan nyombo gi wang'e. Jachan en ng'ama wachalo wang'iyo definition mar jachan nyombo gi wang'e. Jachan en ng'ama nadi? En ng'ama onge gi yuto ma winjore kaka ng'ato onego bed ni dak. Nyombo en kawo dhako to ikelo nyako tikelo mondo obed kaka koro jaodi e odi. Nyombo en koro kaka inyalo tero dhok, tero ajie, tero pes yawuoyi mondo ikaw nyako. To gigi duto timore ka nitiere gima iyudo motegno. Koro ka ionge gi kaka inyalo nwang'o dhiang', kionge kaka inyalo nwang'o pesa moro matin mondo iter godo ayie, inyalo nwang'o ka koro igomba gomba to ok inyal timo kamano. Koro mane joluo go ngero ni jachan nyombo gi wang'e. Jachan nyombo gi wang'e. Koro ochamo mana gi wang'e to ok onyal nyombo. Gino hinge. Gino pekne. Koro nyako nyalo bedo maber to kaka oberno to ng'ato nigi uwezo ne tekone moro matin to kawi akawi lweti to odhi adhiya to in dong' kionge gi gimoro. Nyako be yie yadhi weyi. Dongo odwaro dak maber. Osetimore. Odwa dak achana. Timore kendo timore pile. Erokamano maduong' ahinya kuom wachno. Mano bende koro kela mana e weche ma bende koro wada wuoyo mbaka kawuono yudore bende ka Kisumu County mangima, kaka jal ma bende koro ochung'ne chenro mag pi. Wachak ni to chenro machalo koda kama osechopo godo kanye? Kisumu County chenro mag pi kane wadonjo e county, an adonjo county 2017. Pi ne chendo. Minya nong'o kata ka cases nongo cases ma ji nwang'o ka otoyo mako mine kadhi omo pi e gwenge mag Awasi. Thuol ne nyalo kayo ji e gwenge mag Seme kadhi omo pi dho nam nikech onge pi machiegni. To kane waseneno mago, ne wanwang'o ni mine bende ne dhi distance mabor, ni wuotho okang' mabor kabisa mondo oom pi. Kendo ji pango lain ka kubni oriedo. Ipango lain mondo oyud pi. To wan kaka Kisumu County ne wanwang'o ka wan gi rig ma pok notiyo kata. Gima ne watimo kokalo kuom jatendwa Ngire Peter Anyang' Nyong'o, nomiwa 7 days mondo wami rigno chak tiyo. Ne wakunyo pi, ne wanyalo kunyo pi, pi achiel ne wanyalo kunyo godiochieng' adek, mano 3 days. E higa no ne wakunyo pige mang'eny ma ne wanyalo kwano ni wadhi kwadore gi partners gi county, ne wakunyo over 200 boreholes within Kisumu County mondo ji oyud gi pi. Then ne wachako loso springs. Bende ne wadhi mwaloso springs sana area mar Kisumu West, Muron, ne nitie springs gi Kisumu East. Mwa make sure ni pi obet.
Kisumu City be ne wadhi mwang'iyo kaka wanyalo nwang'o pi mondo kere e kuonde moko kaka slum dwelling areas kaka Obunga, Manyata, Nyalenda, mondo pi oyudre. Seche mawuoyo ni endi, anyalo wacho ni pok wanwang'o kes ni thuol okayo ng'ato kadhi omo pi gotieno. Pok wanwang'o kes notoyo lao ng'ato kadhi nwang'o pi. Pok wanwang'o kes ma kubni opange line ma ng'ato tieko 2 hours kapok oyudo pi. Matiende ni kaka Kisumu County wadhi maber. Yes. Kaka Kisumu County wacho no dhi maber E weche mag pi. weche mag pi. Kendo ageno ni kata ka kipenjo ng'ata ok ni koro wago korwa. Kiwuok ni in Kisumu City ka ibo nonga pi in godo 24/7. In kode odiochieng' te, seche te ma in Kisumu City ka. Mano kata in kaka wadwa idhi bedo janeno kamano. Kendo ni iluokori gi pi mar shower nikech ni pi nitie. Achaka penjo mar ariyo, iwacho kacha ni un gi partners ma bende notiyo godo e kunyo bowls, partners ma bende osebedo ka konyo mondo nene migawo mar keyo piny obedo maber gin kaka magi. Sana ni wan gi partner miluongo ni Living Water. Ma kidhi e gweng' Nyakach sub county nokunyo pi mang'eny kabisa. Bowls mang'eny. Kidhi Nyakach ibiro penjo jo Nyakach ni to partner mane konyo e kunyo pi kabisa. Mokwongo ibiro wacho ni en Living Water. Kibiro e piny mar Seme ne wan gi gimiluongo ni Kwao. Kwao ni notimo mang'eny mokunyo ne ji pi alwora mar Seme kanyo and part of Kisumu West. Then wan gi Care Kenya be okunyo pi. Wan gi Red Cross be okunyo pi. Kata sani gidhi mbele. Nentiere moro mane miluongo ni USAID, miluongo ni Key Wash. Then ko Key Wash, Kisumu Water and Sanitation Hygiene motel negi USAID. Ne benene kanyo mutiyo for 5 years. Bas Key Wash kane rumo to ne wadonje Western Water Sanitation Services mane ben notel negi USAID. Though ne to goro negi dok kaluwore gi siasa madhi mbele Amerika. Negi konyowa kabisa e weche mag kunyo pi kod keyo pi e Kisumu County. Manyisi ne magi ne gin projects nitie projects ma bende Kisumu County ne gin godo ne magi modo loso godo wadwa meyo oganda, to nitiere bende projects ma bende sponsor biro go ne wan ma wadwa timo. Kapok sponsor biro, counties nitie gimiluongo ni CIDP, County Integrated Development Plan. Yes. Then iya kanyo to wan gi annual development plans. Then wan gi the budgets ma waloso. Then we come up with the work plan. County Integrated Development Plan en gima waloso kwariwore gi partners. Mwabet piny to wacho ni wadwa timo ang'o in the next 5 years. Kiwe mano bende wan gi gimiluongo ni County Investment Plan. Mano bende wan go. Wan gi gimiluongo ni County Water and Sanitation Master Plan. Koro ng'ata mabiro odonje e girwagi. Ok bi gi mare. Wan gi plan wa. Yes. To kwalose kendwa, walose gi partner. Kata kobedo validated, wabedo validated gi partners te, stakeholders ma responsible, mar keen on water and sanitation, biro. To wachokore kanyachiel, to waloso. Kisumu County ka iluongo ni wan gi WASH network. Sani iluongo ni WASHEC. And Water, Sanitation, Hygiene, Environment and Climate Change Network. Ma wan gi partners go te walos wan group achiel. Kapok wakalo gimoro amora nyak waluong partners wagi. Wan gi quarterly meetings mwabetie. To wang'iyo ni ang'o ma ng'ane timo mondo kik wakel gimoro ni katimo gimitimo. Iwinjo. Koro mano ero dhi konyowa mondo wa streamline activities, projects, programs magwa e Kisumu County ka. Yes. King'eyo CIDP ma bende nun godo gi mpango mano keto ne the 5-year plan mar KOP. Wards mopogore Kisumu County gi kamugike. Watu ne kata ADP mag Kitsana wane walawo in a date ma bende kunano ka bende usa achieve
mpango mane un godo no? Yes, KOP. wase achieve Un ga tamo ladi. wase achieve gik mang'eny ma thuolo nyalo tamo wacho kaka gik mwasetimo. Mokwongo nene wawacho, anyalo nyisi ni wan gi vision, wan gi mission, wan gi objectives. Yes, in that CIDP. Wan gi mago bende in our strategic plan. Wan gi mago bende in our annual development plan and in our budget. Nikech sasa mwatiyo, nyaka wati kwan gi lengo, nodwa dhi kanye, to waa kanye, to wadhi chopo kucho nade, to ang'o ma wadwaro. Yes. Koro mokwongo en ni wami ji pi kod alwora maler, kendo en e yo ma inyalo yudo, e yo ma ok beche tek. Iluongo ni supplying clean, quality, affordable water to all in a clean, safe environment within Kisumu County. Yes. Inwang'e this one, nwang'e kuom neno ni wamedo dundu mag pi mondo chop e dhot ka dhot. Ma Kisungu luongo ni koro increasing water coverage. Mano namba achiel. Namba ariyo ne increasing water access. Mondo increasing water access, ninyalo los borehole moro, inyalo los spring moro, inyalo gimano kethre inyalo losi, pi mane osenindo kata ka nitie gimoro marach, pump moro inyalo losi, mondo increase access. But increase coverage ne koro mondo bi e dhot ka dhot. Yes. Then kamano ni wan gi mondo wa increase bende storage. Kisumu County ka inongo ka storage tin kabisa. Ninongo ka ng'ato nyalo gero ot maduong' kabisa to onge kata mana tanki. Ne wadhi mwakete policy, mwakete act. Kisumu County Water Policy and Kisumu County Water Act 2023. Mwakete ni koro kigedo nyaka iket tank. Nyaka tanki. Yeah. Mondo wa increase godo storage. Maka kuru chieng' rieny to ntiere storage. Churches, government institutions or any other public institutions, ne waketo ni nyaka kuru bed gi tanki. Mahiga ka hinga wanyiewo tangi just to increase storage. Wan gi chenro bende mondo walos gi partners wa kaka national government. These are the biggest partner. Mondo wabede gi dam, kech waonge gi dam. Ma nwasechako timo loso dam moro miluongo ni Kurusoin Dam. Mondo ka chieng' koro rieny kabisa to wabede gi pi. Karwa ka ok chieng' ok rieny ahinya. Ma kwa nyalo bedo gi pi manyalo serve for 2 or 3 months we are home and dry. Koro mane lamowa kendo gombowa mondo wabede gi dams. Mapok watemo, pok wabedo go, to wan go kang' mambele sasa maruto biro ka. Nyaka wawerne mano kaka jo water and sanitation ma Kisumu ni Kurusoin Dam ni kanye. Yes. Erokamano duong' ahinya. Kae mano an gi objectives moko ariyo bende mpok awacho asewacho adi? Adek kose ang'wen? Adek. Mar ang'wen for that matter en ni nitie gimiluongo ni pi malal ma ji kia kumodhiye. En pi mogol obedo othiedhe maler to kochop ne japiny kata ochop ne oganda mondo modhi. Kisungu luongo ni non-revenue water. Kuonde moko inongo ka non-revenue water en 90%, 80%, 70%, to kuonde moko inongo ka en 20%, below 20%. Kisumu County, our target en mondo ted non-revenue water to 20%. Ne wabiro kwa yudo ka en over 87%. Sani waseduogo piny kabisa. Ma we are ranging between 45 to 50%. Explain ane percentage ni in terms of ang'o? Ki wach ni ada wacho gima yot kabisa. Ki nyiedho chak lita achiel to nus lita ok obiro ni kaka pesa. Lita achiel en siling 70 donge? To okelni siling 35. Tunene magi olal ka. Non-revenue water, non-revenue milk. Non-revenue milk tunene ma ok kwan omenda gi. No, 35. En 35. Yudo 35. Kata en 70 to kelni siling 40. Matin 40, 60 olal. Kun non-revenue milk en 60. Percent. 0.6 liters onge. In mana gi 0.4. 40% emende oyudo nongo siling 40 to 60 kiani kori winje. Awinji. Yes. Magi biro nikech
pi machwira to kolos on time, joma kwalo pi, yes, joma kamago. Mita orach, ng'ato koso mita maber, mago nitiere. Koro watemo kabisa mondo wa make sure ni ka pi chwer kamoro to waloso gi jopiny mondo gonwa report piyo piyo mondo our emergency team obi mondo repair the leakages and the water burst on time or in time mondo reduce the water loss or reduce net revenue. Ma e pi makodhi e lo to osethiedhe gi pesa mang'eny mondo chop kanyo dodhi ne ng'ato ma ng'ato bedo modhi. Yes. Manyiso ni kaka bende department mar water un kata gi target mar revenue monego bano uchoko. Wan revenue wachoko to be target man revenue pi monego beni wa reduce mondo kik dhi nono. Ma target mar en adi? 20%. 20%. Yes. To usechoko be usechopo kanyo. Podi on gima tek, ok en gima yot. Mondo inwang' ng'at makwalo pi ok en gima yot ma ok inyal account for. Japinya ma nyako ndhon. Nyako ndhon ng'ato to bende nyaka wuok maber. Nyaka bed malo matin. Bindo kendo ok wach kanyo. Na revenue water ni en pi mar not accounted for. Sama bende koro un gi nan revenue water ma bende koro pi malal mang'eny. To un gi target monego beno uchoko osuru maromo kama indi. Department bende nyaka ti. Koro mano uloso loss mang'eny. Nyaki kaz nanga. Nyaki ridi kabisa. Nyakiridi kendo kata kun wangi kaka uritimo makosa kata kik nitie jomoko bende maketha ketha pi mang'oro dhiro tuche tangi wasen bedo gi case ma tangi ng'ato dhiro tucho nyaka koro wamaki nikech nitie chike mantie ma geng'o gik makamago kidongo ketho pipe moro ng'ato dhiro to tucho pipe to pi chwer mano bende nyaka koro wamaki nitiere chik ma nitiere kendo nitie kiwuotho go ni bono mtokni moko mondik ni water police da kende senogi gin polise moko mamako mana joma timo gik makamago gumi gibiro. Yes, ng'ato bendo kawo pi to kochul to nong'ade to tiyo kode. Ing'eni system kucho waonge kode but otiyo kode mano iluongo ni illegal connection. Nyaka maki en onge negotiation watiri mbele. Kisumu County ka the last one as objective en mondo wabed gi weche maber e yore mag management mag pi. Ka tich moko wadhi mwa los ne jopiny pi mwa ng'ini koro mato koro piu koro nyalo manage kaka community. Tinonga seche moko mano chan temo ni koro pigno within 2 months or 3 months bang a new construction pi ochung'. This because of maybe obedo ni en management ok ber or jopiny ok ne ber mar pi. Koro nitie kuonde moko koro nego puonj ji wamegi nyiso gini pigni en gima onego bed rito nikech okonyowa e yo magi. Yes. Sama koro chajo pi ma bende okale mita kachacha. Rate muchaje go is the same kose uchaje pa estate ni ng'ato dak kanye tiyo kode kadak machalo nang'o? Pi nitiere kaka ng'ama nigi nyalo tiyo gi pi mang'eny. Ni ng'ama onge nyalo tiyo gi pi matin. Koro gitiyo gi pi matin to rate go opogore. Like for example, cubic meter, the first 6 cubic meters inyalo charge kata inyalo charge 45 for example. 45 shillings per cubic meter. Which means nikitiyo gi 6 igo gi 5. Then past 5 to maybe 50 or 60. Then kikalo kendo koro 10 ichopo 15 kendo kata nyaka 20 be imedre kamano. Be medre kamano nyaka maybe ng'ata koro tiyo gi 100 cubic meters. En koro nyalo bedo from 100 kadhi mbele ichaji kata mana siling 100 per cubic meter. Matien ni kiwango ni matiyo gi pi ni malo. Matien ni ng'ama nigi nyalo igo mitiyo gi pi mang'eny. Ida luoko mtoka kidhi lai e ot tidhi flash ilala kendo flash gi 20 liters. Can I say flash 20 liters? Rudho laki kende. Ida tiyo gi half a liter, 10 liters. 10 liters. Pi chwer tigo igo brush to pi chwer e sink. Ida tiyo gi 10 liters. Rudho laki kende. Matien ni nitie kaka inyalo. To ng'ama ok nyal cha to kawo pi gi kokombe. To dhi to rudho lake to rudho lake maber. To rinse maber gi kokombe to chako gin. To in ng'ama inyalo cha dono ka pi ringe dhi e sink to irudho laki. Then ya kanyo mtoki be nyaka ilwoki. Kia chake kanyo to flower bende gi lum be nyaka iol ne pi. Kuri bonongo ni mano ng'ama kamano nyaka chul pi be mang'eny. But nitiere jogo mabende koro pod tiyo gi pi matin lakini ywak kata ng'ur nitiere ni charges ng'eny. Kitiyo gi pi matin. Pok iwinjo gino. Kitiyo gi pi matin.
For example, un abich e ot. Nyithindo dhi school, ibe idhi tich. Kaka town ka. Ok ibi tiyo gi more than 10,000 liters. 10,000 liters. Ka in ng'ama ni piny. Mita tangi 10,000 ni koro kech ibro mana luokori. Kiluokori, inyalo kawo kaka in kiluokori, inyalo kawo besen achiel. Besen achiel is around 10 liters. Kokinyal, kichu yonge shower. Yonge shower. Tingini ng'ama nigi shower, picha pudi chwira to pudi loko mana wang'e kende. Shower chwir ba. Ubo enda mnubu tiyo kata gi 100 liters. Kani wijo kanyo. Ng'ama onge kocha, tubo kawo besen. Tubo kawo besen. 10 liters. Ulokore go. At the end of the day, ubo tiyo kata gi 30 liters per day. To kagi nje beach, to 30 times 5, mono 150 liters. To 10,000 liters. Yes. Kuro divide to me ndalo. Kuro ng'ama mano pi ma less than 500 shillings. It is affordable. To ka idhi ni kudwa nyiewo pi, kube siling 10, kudu kata kube siling 20. Tidwa charge ida tiyo kode ni pesa di e ot ka. Kuro ka en 150, let's say 160, to divide it 20, mano 8 liters. 8 vibuyus. Kubni aboro. Kubni aboro times 20. Mano biro? 160. Per day. 160 times 30. Dunyo kukuro ng'eny. Olawo 4,000. To kitiyo gi pi waten 500. Ere kaka koro wainyo japiny ma niglo nyalo nene piny. Ma gima bende koro kuo mar pi ma bende koro setemo ng'ekuno matin kabisa. Nitiere bende japiny ma bende tiyo gi pigi ni nyalo kwale. Nitiere jogo ma bende koro biro somo mita nyalo mede. Hinyo japiny. Mano bise winj. Mede. Kes mar mede to ng'eny ahinya. But entie. To in rare, we don't get it so much. One kaka Kisumu County, we have integral team, my team with a lot of integrity. Ginjoma bit honest. Kendo kono gima kamano to konya yieni. Kaka kata kwen complain nitiere hotline marwa ma inyalo goyo mondo gik makamano kantie. To nitiere meter testing bench. Be mino kan ki complain tinyalo kawo meter ni twadhi teste. Uyieni bende somo meter no mondo yor message mondo bilo pi. Piny tindo lony. Yes. Mok ni nyaka ng'ato suwuondi. Ni somo meter marach to somo meter mang'eny to kara meter tin. Kech jite nyalo somo meter. Yes. Ma sani jalo mabende koro winjo chenro machalo koda kamani. Ponono ni koro en gi chenro mar yuwa pi kacha. Nikech ka bende koro tenants moko bende koro nigi complaints mopogore opogore. Tiro bende koro do ka bende moko meto riw charge kon cases moko machalo mag pigo. Ng'ato dwano yuwa pi en process management koro timo. Mondo yuwa pi en gima timore ni idhi to I visit our offices mag water timi form. Form no ikawo details magi, location, name, where you are coming from, plot ma intiere no, and you prove of ownership ni kanye midake, nyanong title deed, no gik makamago, mondo manyaso ni en in. Ka onge goto nyaka koro maybe kata mana chief kata sub chief nyalo ndiko ni barua moro, manyiso ni in kanyo. Landlord be nyaka sign ni in kanyo. Then gi pin, namba ni mar simu, gik makamago. Kisejazo form no, to tip pesa moro michulo matin, onyalo range kaka idwaro pi. Nitie jomoko dwaro pi mondo ti kode industry, nitie joma dwaro mondo ti kode in construction, nitie joma dwaro ti kode for just commercial and domestic. Gin charges mopogore opogore. Yes. Ma sama bende koro ido ka koro bende pi sana en gino ma bende koro osekelo ng'ur mopogore opogore. Kalo bende koro gi jok ma bende koro tiyo kode e yore mopogore opogore. Ema bende ido ka seche moko goyi moro osebetie. To koro ofisas mamagu. En okang' mane ma bende koro yiene ofisa mondo obi to lor pi kata ka wuon pi onge. King'iyo bill ni cha, nitiere notice. Kose mi bill. Ma adwa ni japiny kata jal ma bende koro tiyo gi ratiro mare en mane? Ratiro mare en ni mondo chul pi e sama winjore. You need to pay for the services. Basically in everything, nothing is for free. Yes, and water is not free. Piwa en the cheapest.
in the market. Nikech ineno ka 1,000 liters mean 1 cubic meter inyalo chaji kata mana siling 40 kata 50 1 cubic meter. To kidhi 1,000 liters to kidhi duka tichaji half a liter siling 50 kata 30 half a liter. Donge? Koro ka half a liter en siling 30 to marwa cha to 1,000 liters e siling 30 kata 40. Iri mayot. 1,000 liters siling 40 to half a liter ng'ato chaji siling 50. Kuonde moko tichajo nyaka 150. Dong packaging. Dong plastic chipa ni en pesa di. Packaging, Plastic treatment. Plastic onge treatment. En mana piwa. Piwa is better and proven. Macha tingino cannot prove and you cannot take someone accountable. Marwa cha wan godo gadieri. Yes. May you advise someone to drink it directly? Why not? Wan gi gimiluongo ni residual chlorine. Residual chlorine no kata kiketo tap moro mole gini moro okombe moro mole. Uchako clear germs makanyo. Kich residual chlorine okete matin. Iwinje kwa umbali. What happened is there's a time I've been to system doka pee, especially ukinyi doka koro, it's the color ma pee upogre. Very brown. Angoma kelo. Niti gimiluongo ni water hammer. Pi goyo pipe. Itiyo gi chuma, gine mar chuma. Itiyo gi pipes mag chuma yot. Kata timo plumbing. To chuma ni rust. Niti ni corrosion e the pipe mar chuma. To seche ma pi biro, to niti kako biro gi force. Poop. The first pi mubiro. Ka pi oseling e tap, kor chuma. Then bro kena bit brown. To kena yen piwa. And you are conduit. Mi kilo godo pi odi. But kio run for 2 to few minutes to another clear. Yes. One is normal. Yes. One should not worry you. It's still okay. Still okay. Consumable. Not consumable. You leave it to run a bit. Peas and made in such a way that it's supposed to be colorless. And if you see any color, the body will reject. Say, no, this is not right. Mana kama ni kuna mgajwan kamura mara meteka utul makende ma poda medoru wa kicheno ni mabende wagomba kakache kachel koda Migosi Owino mabende uchungna kacha weche makeo pika chal koda bero alura maber medkete mande shonda giti kwa nyukuna mgajwan wadadhi break matenka ngwadugo to kurade chako sumo mana ute magi ponono ni kacha gipenjo mutu de kachal koda weche magpinya kuna mgajwan to inyalo oronwa ute magi pages mago mag Facebook page chunagi TV YouTube chunagi TV TikTok chun onagi TV penjo mora mabende digombe do gwanya koro mgejwang mae sama bende koro nyalo chiwo penjo ni mondo mi okoro yud duoko makende. Hi guys, aniluongo ni Dr. Zippy Okoth, ajasigana, award-winning storyteller. To tarik aboro dwe mar 11 abro bedo gi show miluongo ni Beauty Beyond Bra Series. Koro mano wabro time Kenya National Library Services. Akwayi ni mondo ichop kanyo kikideki. Ka in gi nyalo donje Facebook kata chande kata Instagram iranga Zippy Okoth ibro no gik maketo kanyo ero mondo imor godo chunyi wabro keto no gimoro amora about that show. Welcome to Johans College of Medical and Health Sciences, where we nurture your dreams with skill and purpose. Join a community driven by excellence and compassion. Explore certified nursing assistant, caregiving, perioperative theater technology, nutrition, health records, medical social work, public health, mortuary science, medical catering, and more. And now, introducing German language classes for those interested in the Ausbildung program. Guided by passionate trainers, start your journey to a rewarding healthcare career. We are located in Kisumu, opposite Kenya Breweries Limited. Call us on 0739 216 209 or 0727 829 793. Visit us on www.johansmedicalcollege.ac.ke. Johans College, empowering health, enriching lives.
machiegni kendo nyakoro mgajwang' kamoro amora mitira ka thuolo makende marwaki kendo e tilono mar ariyo, tilo mogik ma bende wago mbaka kachako tenore kaachiel koda weche ma kiopi kaachiel koda rito alwora obed e yono makare koro mgajwang' pod wan kande kaachiel koda migosi Morris mabende wago godo mbaka kanyo koro mgajwang' mabende en director kacha mochung'ne kacha weche mag KOP mayudore Kisumu County. Ponono isebedo kaachiel koda chandruok mopogore opogore kotudore kaachiel koda weche mag pi kana mana yorego mag piny koro mgajwang' mae sama bende koro nyalo goyo mbaka kendo nyalo oro ote magi kata mana paro moro amora ma bende dibed godo nyakoro mgajwang' kaachiel koda midhiero moro amora ma bende isebedo kikalie e weche mag pi. Ma emomiyo wakelo kandi jatelo kendo jalony e weche mag pi. Iwinjo kowacho ni gisetimo madongo kendo kunyo kacha balls mopogore opogore nyakoro mgajwang' pod akawo thuolo makende mar medo rwaki mondo miyo idonj e chenro ni. Niwach ni kwaduogo to wadhi somo kata ote magi wan kande kaachiel kod Jaja Dero wacho ni en e chenro maber kabisa kendo winjo ka en e gwenge mag Kawuoch. Asante sana. Wan gi Dorin Orimba wacho ni en be en e chenro kandi, thank you so much. Wan gi Abuto, erokamano kuom kete mana e chenro kaachiel koda aneno ka oganda moko bende neno wakandi. Ponono ni neno wanyiso ni to ineno chenro ka in gi kanye koro mgajwang', ineno chenro ka in gi kanye. Kwachak waduogo kendo migosi Morris Owino, weche mag KOP bende apani kwa weche mag sanitation bende olo ni to pigni sama koro ukele to obedo dispose nade? Wan gi sanitation issues. For example, kiwuotho kata sani kiwuotho Nairobi Road, ineno ka tingni moko madongo dongo on the left kidhi Nairobi Nyamasaria tiyo kabisa. Kende besen nogi maloso kalbat gi ok los kalbat gin tingni makunyo lines ma pilo gil pi makoro pi mono koro sanitation sewerage wakunyo sewer lines madongo dongo kin kar flyover nitie kamoro kanyo bende mouchiel gi mabati mano iluongo ni pumping station mana mar siwa. Seche mowuoyo kodi nie kidhi Lolwe sani endi wasa asaya ji mondo o-connect siwa kendo en connect nono maonge chudo. Area mar Lolwe, Migosi, Manyata. Migosi osebedo gi problem mang'eny kabisa mag siwa kabisa. Wadwaro joma nyalo connect. Akia ni seno kikunyo paji kujodich ka area mar Lolwe. Waseneno kendo kanyo dak ute be lakini jodak marach kabisa. Yes. Sani wan gi plan. Wan gi plan. Kendo ok en plana. En gima koro sani wa execute. Watime. En kuro wane level mar timo. Uchako higane? Osebedo gima osetimore for the last 2 years. Watiyo area no. Area no osebedo gi problem for the... Ne wachako gi main lines. King'iyo kiwuok bypass, not kiwuok Obunga Road, mano bypass. Kidhi biro breweries. Ne waketo lines madongo dongo mag siwa. 10 inch, 8 inch, kata to 6 inch. Mondo ring area no kechen the lower side koni akani in kin kibiro Lolwe piny ne kama kiwuok SDA kama wan gi pipelines utimo komigero manyien Lolwe kochacha king'iyo kuonde go ntiere kaka ikunyo gi mag siwa mondo donj maji lower side koro siwa kechen ne tich matek lower side ma tich teke upper side ng'e tich nikech buru ridore kikalo kendo kidhi Mamboleo Slaughterhouse wan gi line mawuok Slaughterhouse kabiro donjo Lolwe to dwa donjo kendo Kisat mono watiyo. Kiwuok Nyalenda koro kiwuok main road kidhi Nyalenda ka water kachacha wan gi line mar siwa. Kiwuok flyover kidhi koro Dubai complex Nyamasaria wan gi line maduong' matero siwa. Auji River wan gi line moluwo that line mondo ji o-connect. Jowa ema ok ni iluongo ni proactive mondo obi seche ma opportunities nitie. Kecho miwa target mar wa connect ji 1,800 households with siwa. And we have not reached the target because people are not responding e yo mapiyo piyo.
ji ok bi kaka luwore gi luong mwatimo ni mondo ji obi. Kata ka joma nyalo winja kidhi ofis jo Kiwasco tero form, ibo nyisi ni mano nyalore. Yes, kendo bedo sponsored gi African Development Bank, obedo sponsored gi French Development Bank, KfW, obedo sponsored gi World Bank. Pesa nitie mar loso siwa mondo ji otim mano. Kidhi mano this side, central part of Kisumu and part of eastern side of Kisumu. Kidhi Nyalenda bende wadhi golo, wadhi golo dredging, desilting mondo those ponds obedni nyalo ting'o volume maduong' mar sewer water. Then kibiro western corridor of Kisumu, wan gi a project of 1.2 billion Kenya shillings. Ma wasetimo public participation, ma koro sani ndi kuma contractor timo gibiluongo ni EISA, Environmental Impact Social and Assessment. Emitimo sani mondo kosetim mano mondo wakaw jopiny oyie wa identify kumidhi gere kanyo mondo walos siwa mondo area kaka koro hospital cha iluongo nang'o cha Makoni sorry hospital mikidhi Utonglo St. Jaras gi Molasses, area mar Molasses, Riat. To kibiro Riat malo the prison onwang' kaka siwa gino nyalo bedo treated. Mano project ma wan godo sani. Kech kandi dhi Otonglo, market mar Otonglo bende yandi ne giywak ni pi ne onge chiro kanyo kabisa. Chiro onge, sani pi nitie. Kendo siwa bende one of the process of watimo yie. Kech ng'eni macha chiro ma bende koro ji bende mang'eny. Kodong'no ka wan gi tich, wan gi activities mang'eny. Ma Otonglo sani pi nitie maber chiro. Kidhi Milimani, you know, Otonglo uselos. Otonglo. Otonglo market. Yes. Ne wan gi shida mag pi. Pi nitie. Pi nitie. Sama wuoyi kod pi. Kendo wadhi mede. Sai mwuoyi kod nie. Sorry. Kidhi ng'iyo Riat. Tie tangi moro mwagero kanyo maduong'. 100,000 liters. Pi donje. Nyochako donje last week but one. Sani endi nyoro wan gi French ambassador. This week ma wawuoye ni. Nyo wan gi French ambassador. Ma nyoro dhi timo commission obuolo line. Mondo pi odonj Riat Bukna. Bukna ing'eyo. Mondo pi odonj ne jo Riat Institute, odonj ne jo Royal Swiss area no. Mondo ji oyud pi. Koro wan gima watimo pile pile mondo ji oyud pi e dhot ka dhot. Ma tijwa watimo pile pile. Kendo watime. Ok ni pod ni wapango. Nwasepango koro watimo. Governor wanyoro, governor notime on I think was it on Monday when last week or French ambassador nitie. Mano ya Mama Grace. On Wednesday, that's no, on 4th and 5th. When was 5th? Friday. 5th ni wan gi French ambassador, ni wan gi governor, ni wan gi county cabinet secretary. Munga nen county Kisumu ka e weche mag pi. Tero pi mondo donj Riat, tero pi mondo donj Obuolo, tank, tero pi mondo dhi Maseno, ere mar Maseno. Koro ok ni waling kaka Kisumu County. Watiyo pile pile. Utiyo pile pile to nitiere buildings moko kata mana ute moko ma bende koro gero sewer line. Ogere wi pathway. Domo to wamuko. Mago wamuko. King'iyo kidhi Dunga treatment works kama. Dun ng'ato ogero apartments moko kanyo e wi waterline. Noso no court order mar muke. So it's just a matter of time. Wamuko wamiyo ji warning ni wegedo e wi dundu mar pi kata mar ang'o miyo urito ma ng'ato nyaka gidi koro kuchune gi warning kisama ng'ato nyalo nyaka fanena ok no nena do bendo neno ntinglu ni yani due diligence idhi tipugere puoth ng'ato ni ng'ano neno mondo ng'a chik mane idhi kawo mtok ng'ato ndi riembo ni ng'ano dong ni no kariembo mtoke no chik mane moyieni onge. Koro urito ma ng'ato keth pesa ne kanyo koro kweche no ok no kethi wami warning ti warnings mwami mwaket nyaka mark but ji wigi ng'e jo Kenya ka wigi tek
obro deo ni en gi ng'ato Kwano nitie jok mosekwero ma uketo mark to gidhi dha mbele gi gedo ma gitiki. No disaster will take place without a warning. All these people will have gin gi warnings. Quite a number. Moko ringo dhi e court, nuang'o court injunction, nuang'o, ringo dhi kama, to odhi dha mbele. To ng'e maber notimo gima rach. Dhi e court. Kata wiye tek. Pokino mano? No, asana mano. Koro ok ni wan. Katin kinene your subconscious nyisi ni agedo kama rach. Tan gi pesa. Which is wrong. King'iyo od cha, ng'ama changa nigi pesa. Ok inyalo wacho ni nyiewo lo ma kare ne nyatame. Yes. To dhi to gede wi pi. Ng'ato dhi to gede ndara. Road reserve. Kamung'e maber ni kanyo drainage onego bed ni luwo, pi onego luw, siwo onego luw, stima onego luw, cable mag communication onego bed ni kanyo. Di road reserve. To road reserve cha dong tiere mark. Dong ji kadhe ga. Why? To keni macha mark maduong' kama. To pi to tineno, pipe tibiro neno. Tibiro umo gi concrete. Tiwacho ni kuro timo ni marach, ni waneno kigero to alenga. Acha tel, dong man to koro hinyo ahinya. Dongeni. Ongo bendo jogi miyo wane kapok ng'ato dhi mabor. Wanyiso gi ng'amo. Chapani pa ungo ongo bendi uono muchiwa muri. Mondo miyo nene bwana ka en gima nyalore kata gima ok nyalore. Wan jowoto ko chiwa muri. Wan jowoto wanogedo. Donge sama ng'ato dhi ogere siwa no dongo une mon gi authority mar tamo gi ni kato udhi marach. What am I to be neno dhi marach? Okuru ng'amo ki wi tek ng'amo kuru wi tek chamo thuone. Joluo ngero kamano. Chamo thuoni. Kamano maduong' ahinya kae to bende katika activities moko mabende koro timore e dho nam mabende complex nitiere ni seche moko bende mag'eni apani kech ugolo pi e nam ka bende koro ywayo kutere udistribute kuonde mopogore opogore. Ti bende other activities mabende koro timore alwora mag nam seche moko koro ok ket alwora bed maber makare. Bani gimomiyo wan gi sanitation issues and sewerage. Mondo kik wa dispose raw sewer e nam. Egomino ka oket pipe maduong' along Auja river. Mane omiyo oket sewer line at sewerage treatment plant Kisat. To oket sewer treatment plant Nyalenda towards the lake. Mondo ka gimoro pok odonjo e lake no, wa treat kore ka wa release. Kendo wa monitor the effluent gima wuok e ponds go. Wan gi monitoring devices matimo kamano every day. Kapok wa release gimoro modhi e lake to wang'iyo to bende en gima ni kare mondo wa release. Pango mwan godo bende en ni wati gi pi ma up the stream. Koro king'iyo Kisumu County ka thoth pi mwatiyo godo Akajulu river, or Kibos river, or Auchi river. Ok depende lake sana. Ok depende lake sana. Yes. Lake inongo ka nyaka goye gi stima. To stima mondo go pi machop ne jopiny kawo pesa mang'eny. Mondo chul bill mar stima mondo go pi. Thiedhe bende inongo ka koro bedo matek nikech en pi makoro lil mar opogore gi pi ma malo. Ma malo cha bet ler. Ma sine ma malo ler mango ma ma pi ma nam. Definitely dong gini kumoa cha poko bedo gi poko collect gine mang'eny, pollutants mang'eny. Poko collect pollutants kako biro. Te kako medo lil. Yes. Koro thothne wadwa ni wati gi pi ma Kajulu cha mang'eny. Moloyo ma lake. To kocho ni ok tigi mar lake. To our master plan wacho ni wagole ka wabro tere kamoro ma outside kata mana yo Siri kocha. Kama there is no much human activities. Kidhi ng'iyo pi Siri cha gi pi makoni e nam to bino ka gipogore. Donge. Koro wadhi gole the other side. Koro mano be mpango mwan godo. Okay. Yes. Ogo mpango mun godo mag bero uche mag pi. Then gravity water systems bende nitiere. Wapogo Kisumu diriyo kwa mpango planning ma wadanyisi kapok watieko. Wapogo didek.
Kisumu pog eastern side of Kisumu, central side of Kisumu, and western side of Kisumu. So our plan in the eastern side of Kisumu will be supplied effectively called Koruso Dam. Kaponi odi through. Kaporo bede serikal kaka wabeteni. Then part of it will supply central with the water. What will increase Kajulu by doing breaking dams or a major dam to dam the water in Kajulu. Then what supply town Bendegi gravity. What plan on the whole piri bayala? Ma waburo goyo gitabain nyaka Maseno. Then kwa Maseno is the highest point of Kisumu. Tonyalo biro koro anywhere. Ma wadwaro. Nyalo dhi Kiboswa, nyalo dhi Rata, nyalo biro Tongulo, nyalo supply kamora mora on that side of western side of Kisumu. Ma projects kaka let's say Koruso Dam koponi gi dhi through. Ya piny nyalo yudo fuongruok ne nyalo duko Eastern side of Kisumu. Nyalo duko bei piny. Yes, because cost of production will go down because it is gravity. It is not using pumping system. The cost of water will go down terribly. Yes. And economically will also improve because it will bring electricity, it will bring irrigation, it will bring domestic water. It's 3 in 1. 3 in 1. Yes. Koti kunyisani to jalo mabende koro somo kosobedo ka ywak ni weche mag pi ng'eny njo ka iwacho kacha ni tinga matiyo gi 10 liters luokre karanga matiyo mana gi 100 liters nyiso ni to ere kaka effective ways mag controlling wastages mag pi gin mag mbe nyalo share gi janeno. Effective ways mag controlling P and to us and mana metering. Accurate metering. Kech koro kaka ibolo luokori okwabi control ye shower mari. Japiny to yene otigo ka kodwaro un pesa modwaro. Wan ko to nyalo chulo to gimwa nyalo wacho ni koneno ka pi chwer to report no immediately. Report to the nearest office. Wan gi numbers wa ma hotline ma ng'ato nyalo goche. Nyalo wacho. Yes, within a short time I'll confirm then give you a head of it. Mondo wawachi kata nyalo gocho na direct kaka director mar water kikuru mano koro mgaona pima kama unaonga chiwe kata text then I follow up immediately with the managing director who will follow up with the technicians on the ground. Yes. Penalty ma ng'ato nyalo yudo ponono ni ok ochul pigien man. That's penalty ma bende koro chiwo ka jo pi 1,000 for kung'ad nitire connect 1,000. 1,000. Waiver benitie. Onge waiver, mano is fixed. Ng'ato dare auto donjo do ka ng'ani nigi bill. What do you do? Mano landlord. Landlord is the guarantor. That is the guarantor. Na ko chula pigno. Nikech onge ng'acha. En man gi agreement gi ng'ama nodonjo. Ok inyalo loko me donjo leko miteni. Dongi loko ka ng'ato basi ng'acha nyaka clear bill cha. It's upon the landlord, but we also follow up. There's something called deposit. Yes. Okay, ka mita cha nigi gowi. Ok anyal ka another meter taketi to renga. Mano illegal. Mano illegal connection. Ngamita no ngadi mi mita no. Ngadi mi mita no. Ai, mano illegal. Ibu biro office. To office mi bire ni. Ongene mita ne ni kanyo. To mita cha ere. You don't survey before we give you that meter, we'll do something called survey. Those are the components of survey. Was it having a connection? Yes. Is the connection bill clean? What was the number of connection? When someone changes a meter, unika kwenye lofanya ni meter choloki. Yes. Don't system detect. Don't nying to meter number is the same. The location, the GPS, one give you GPS location. GPS location ong'eyo. It's not accurate. Gimoro marach moro ka. And GIS, ong'eni wan kama to kan kama to meter mar kama en number makama. Yes. To loke ukete number meter number 2 to get number 3. Why? Question mark to show red. Kana nyalo do gimoro kaka pok watieko. Yes. Bill mar pi moro ka mondo miyo ile na japiny mbe seche moko be koro winjo chenro ni kara kama kaka itimega. Mana matin tu mondo wayude ka koro
Yudo ka koro oganda ywak ni bwana, to koro an achule mang'eny kama nang'o yawa. Samoro ng'ato bende we tank ne ringo, oketo tank, to pi donje tank, to tank overflow. Mano bende nyalo kelo ne oganda bil mamalo. Tank overflow, or tap chwer. Tap moro otame loso, tap minyiewo siling' 500 kata 1,000. Wachwer. Tap no kochwer the whole month. Mano dhi tero bil malo. Tank ko overflow kionge tiweyo pi, nitie gino ni ball valve. Maloro pi automatically ka tangi opong'. Wan gi bil moro ka. Mamae kaka bil biro. Yudo ka wan gi period January. Previous read was 1966. Current read was 1991. Consumption 25. Water is 2,822. Sewer is 1029. Meter rent conservancy 70. Monthly bill kamano. Sewer be ichwado kanyo. Nyaka chwad kanyo. Donge siwa otiyogo. Ko en gi mano ng'ama ni town ka. Mano ng'ama ni town ka. Dongo flash pi. Odhi kanye. Koro mago nyaka chaji. O flash. Siwa is 75% of the water. 75% of water. Consumed. Koro siwa chaji siling' 1,000. 29. Mano kare kabisa. Mano kare kabisa. 75% of that one. Water enadi? Water and 2,822. Water kende? Water kende. Kuri chaje macha percentage mar mano. Aha, mana kaka en kandi kaito bill oketne kacha bill no kara kak kiwasko bete mori. Bill bezadi? Bill total amount. Total amount ka? Outstanding due koro wan ka gi balance forward is 4,071. Amount bill 3,921. 3,921. Outstanding bill 7,900. Kumati tiyo gi 3,900. Gimutere malo kanyo en siwa. Siwa mutere malo. Siwa tiyo kanyo. Pibo tiyo godo ma otiyo gi 25. Mano ng'ama ok rach, mano ng'ama nigi pesa matin. Mano ng'ama ok rach ahinya. Pesa na thin. Otiyo gi 25,000 liters. 25,000 liters. Yes. Manyiso ni koro pidhi mang'eny kabisa siwa. Flashing. Kaw mang'eny kabisa. Flashing kaw mang'eny. Flashing kaw mang'eny. 25,000 liters ok en pi matin. In a month. In a month. Ong'eny. Koka manyo kuram gajuang ponone in kacha gi penyo mora mora ka onge to bende wachope giko machendo machalo kodak manyo kuram gajuang poro bo medo keloni kacha chino machalo kodak kamandi on kacha kachel kod bende gi migosi moto bende setemo leron wakane to chalo nade jal mabende koro bedo kacha to bende landlord bende chandi mi gope mabende setemo ke kia inyalo yo mana tolti ichope man office tingi to chalo nango koka mana kapok watie kwa kauthul makene mondo miyo achaka mi ponon gi wach mora mora bende inyalo medo kata nyalo nyiso janeno marwa amae kamera mari nyalo wuo gi japiny kapok watie gimo nyalo wacho ne japiny en ni watem kabisa mondo wati gi pi e yo makare kik waketh pi mondo bill kik dhi malo kwa neno ka pi tap chwer wa repair kineno ka tangi leak wa repair mondo pi kik bi malo kik wati gi pi mang'eny to tap re tiende gi tap kama pi mondo ibono kutiyo kata gi 40 liters rudha tiende kwa achiel kende to pi ringo watemuru wa conserve water that is money a drop of water is a cost. A drop of water is a cost. Yeah, it's not free. It's not free. Rudha like sing to pi mola. To pi mola mano 20 liters. Pesa madhi. Mano pesa madhino. You see. You see. Ya shapuki go sabun. Mano pesa. Kurote muru kabisa. Kaya seche ma ineno ka isego wiye seche mi igo sabun lor pi tino ka ng'ato en shower ogo sabun to podhi e kona moro cha ogo wiye to shower to ringo to dhi kanye umede volume mo matin owinj thum ka kolwokre kuno ka cha osego seche mogo wiye sabun ja nego beno loro shower ochako gi mang'ich ka to tiyo gi maliet pigni mit ka uno yara No pesa. Comfort is expensive.
Iwacho ni comfort is expensive. Very expensive. Hey. You have to pay. Idhiro mo kod end month. A month adi bromo go. Eh. Nyakora Magajwang, unajua ni comfort is expensive. A drop of water is money. Nyakora Magajwang, koro kamora mora mintie kanyo kedwa ne chagi malieti tiegi mang'ich. Ngeni owino ok biwei kacha. Bro kelni bill Nyakora Magajwang. Omiyo kamora mora mintiere medikete mane chunyna gi TV kandi amor kabisa. Apane koro giwinjo. Janeno neno kuma koro odhi marach. Erokamano. Kamano ne chunya gi TV crew mabende koro kawo thuolo makende mondo omiyo ni chono neno ni cheno ne obiro na achiel kachiel wan kende kachiel kod Nelson Mandela Okore, Medusa macheno ne kachiel kod Mumo Titi mabende otemo achiel kachiel mondo omiyo ni cheno ne chopo kamara mara mitini kachiel kod Fellow Nyakora Magajwang mabende wan godo kandie to kod wendo na mabende nan godo studio kandie director. Owacho ni higa manyien koro pi idhi duok piny. Udoke go tonglo koso gi sile. Kaka wayude. Kaka wayude. Kaka wayude maber. Kotudre gi national government. To dhi dok piny. Odhi dok piny. Ko kamano mane te cheno nan Steve James nyakwanyore wany wachakrom kanyo kendo kochopo kacha odiochieng' makiny. Uritu masane. Erokamano. Sagwe.